Diwach. Ya udi kaka wacho ni World Bank wacho ni kila higa wan go dwaro mag ud 200,000 kila higa. Matine ni ka higa ni okwagero ud 200,000 ji 200,000 onge kama didagi. To sirikal dak nyal miyo kila ng'ato ot. Mano gima nyaka wakungu wawinjire. Emomine no ka udi mwagero gi wan gu procedure kaka koro winjo ka madam wacho ka ud mokwongo ma okwaye yani kila ng'ato donjie en ud mwaluongo ni social houses gi. Social houses gi en ud mwakano kata en ud ma President Ruto gero ne joma waluongo no mama mboga. Koro emomi nwang'o ka ud mag social houses gi nikech kokendo kwatang tibro nwang'o ka udi gi joman go ka in ingena use example in nikech aneno kama in joman go. So Ruto ng'eyo maber nu ud mag joma mamboga gi kokotang to joka in gi ka an kata joman go ema kendo nyalo nyiewo gi to kan gi nyiewo achiel ginyalo ga kata biro gi yore mag nyiewo go ud kata mana 30 tai ka gisenyiewo ud gi koro kendo nwang'o mama mboga chako ywak ni gi onge ud gimo mi winjo ka madam ko wacho kaka ne watumo mukuru mondo inyalo donjo i ud mag social houses gi nyaka ichiw ranyisi na adier in mama mboga tachiel kuom ranyisi go KRA pin mari nyaka warang mondo wang'e kin ng'amo ndik nikech kin ng'amo ndik koro ki qualify donjo ok yieni donjo social houses nikech mano en mar ng'ato man piny nikech kata kirango gi nengo gi oyweyo zaidi nitie nengo moyweyo to nitie nengo moyweyo zaidi koro emomine no ka koro mano man piny no okwayien ng'ato ka an kata ng'ato man go gimwaluongo go dhongere ng'ama nigi income mano koyieni donjo to nyaka timni vetting bwang'e na adier ng'ani mama mboga moko gi awinjo ka ji wacho ni ji duto dak rom adier lakini Ruto temo otemo mondo wane ni ng'ata man go dwaro mar ot Kenya ka nyaka kila ng'ato nikech these are gimwaluongo go kisungu these are human rights issues emomine no ka otemo lakini wanyalo koso chopo ni kila ng'ato temomiyo kendo oduogo wacho to wawacho go dhongere one house one ID onge ng'ama nyalo nwang'o ud ariyo onge to kapo nono ni miyo gi chuore koro mago joman ga ID mopogore mago joman gi kitambulisho mopogore so kin gi nyathini onyalo nwang'o kien lakini onge kaka an katuta majandire ni dadgolo pande na tanwang'o go ud ariyo to Ruto timo ma Nairobi to kinyalo ma Mombasa dakinwang' kiseyiero achiel bu pande ni osenyiso ni isenwang'o ot dakinwang' ot moro mondo mi nafas gi otem chopo ni joma ng'eng ma ungogo. To tuta sani jatend piny Kenya rwako hike mano mar 3 e kom kata mnetelo chakre ne donje apise higa mar 2022.